Hapana, nimepata tu. By the way, in fact, I do not drive tu. Niko kwa jam na drive. Tit. Sua. Ebu kiasi basi niangalie kama niko na nini. Kwa ya pesa ufu wakati yetu kwa. Bwana nitina menyidi kitendanga matemo bwana. Nyule benigo si madier tanga. Nyote nicha pimo nigima nyote mane dei mana ngisi ni wane gine kachage masoreka. Masuri mali. Dong nyitindo kan dong atpacha ndo kacha kama madho soda ka. Bwana nyitindo menyidi kitindo biro mana chomera magzi. Ati ayudo kanyiri ku bwana madho soda bwana madho pesa ngato bwana sitalo mane gichimo kukanyo. Ati ofunyo ni kare mano kere gini nen. Negi madho ngato. Kimadho ngato. Soda crate kusachala chia. Crate bwana kakoro nyako bwana nyako morwakre maber malando ko nyono crate tiende kama wan manango. Mano pesa ne. Tini timi ango. Chamu sabongo anokna pimo and simoro anjo ka bana ate matinda deche bwana ngeno nyalo acha nasongora bwana To bigo sanjiet. Halo Onyulo. Man mari anangi sundiriam badako the wal ku Ngenda ni gasuru sumi. the wal Landiro. the walada Lande. Kana tumanti goto na malit. bwana wan waditi bwana yudo mana kaka wono wan free Maxi tia kanye. Mineno malit kuma. alana ngani nigi penjo moro Yene mani penja lani gino. Dare bach pa le pigi gini ga uniform mane gi machando. Ancha none zara kama ko. Ya bangi iga manyien nyaka sani. Na uriera matini mane ko na duogo. Ala within kono bet. Dane binge kati ninge kono sani nge nyasudo ne mangeny kapok adhi. Chopo down ko gino tama matini. ya wono goni dot. apenji Beda mo. Wedao. Kuna ng'ama osetemre gi matin no idwa ng'ani wacho mana ni yani koso dhodi ogo oko wacho no go dhodi in kori dhawo ma gidwa dhi muko dhote Dot ogo dot adong ngi gima na nyisi story na nyisi about gima. bwana lakini tinde lando bwana nitie siri moro mipando no bwana bata ng'ani bwana kama ne friends ma wan godo Chuny mangi. bwana tinde ler bwana ne ng'ani bwana ka tinde lando bwana Kusikwalo modhako. Chuny ngich. Kusikwalo modhako. ilando ma ng'ato ok nyal ng'i gi wang'e nono Angoch welding. Ile ingolo ya welding. Alan bwana na winjo ga ni kare ni in ga wife wana gi kids Sani dake ndio wadwa. na winjo okin. na winjo ka nyako moro na radong na ngisi bana nan ga osip manyinyiri gi bana nan ga gas Goch nane mayo. ayo yape be ayo mana ko go halo ana reverse call na press 1 marango bana nyiri ndo era there's a time majing moro nyako mono dugo lima bwana ata idogo kinyi bwana ka pinyo no biro sleep over gima leo kuchu na ile no soto nyaka tongo bwana ototo ngabichi bwana tonga bichi nyalo to atoka man bana jako ngone temo joga bwana ani no kama zako Numbun. Koro tede kanye. tikibwa kode Magi to kumage mo bet kage. Onyola. Nongo. Luongo ng'ande ne chotni. Onyola. bana ito weche ni richo ga bwana in kada kinge gimoro bwana ni kuom ng'ato bwana koro nyaki wacha kamano kiki Magzi. Ng'ane timore marach. Otimango. Ng'ane o nyithindo ga thagore maonge. nyithindo mage Ala nangisa ni pok inyombo ya. Maindu ng'ana nyango jani ikosi yako. Ano kanyanyo sana kuna nombe wadwa. apenji To mo wacho ni dhode ok alan pok no nyombo alan nyako no mano dak Ng'ane ligi tako menya. Ana senyiso madegi dala maber. Winji de. Nyakanye. Na senyiso na nyiso madegi dala maber. An ade bana kendo. Kenti kurs moro matimo online ka. Kurs moro mar business. lakini bwana Bana deno to ok ni biro chendo. Ala watadier. Otiap. Lelo. ite yudo ni kada kongo noko nyeo makaro inyo ni kada noko oka mane ngato ne emesa Ilinge na mano mezenga. ilume ni queen Ilombe kweny mage gik momiyo ok wadwa wuotho. toke mari yakono Ibiro godho gi mari ajiri bwana nyocha witness nyocha winjo bwana nyako moro mauso kongo gine kaunta gine macha ne sore nika Baba nani moko ma pete go bamo kanya bete go. Ana megi nyako mane ge pesa. We wuoyo kode. aito yinko ka pesa ito ng'ang'e Bende nyula na dwa dhi. bwana katana dwa bwana to keto Bana nunguru gala na jirani. Onini ko mbaka gi jokongo ta mbaka gi jokongo ta mago Onda ke tago tunya. Yimi ka pesa ma gi onge go gi pi.
Anta tio, anida komande ke pesa. Gidi o mai usle. Di due oggi che ndo che dire io. Walete burudani kali kali, unapiga Gucci chini na wapigia champali original.